mama kia. Cartels mane bunge, cartels mag SHA, cartels giduto ka bang ntiere Billian, antiere iri karakachel kachele. Wijo kanyo gimasi funa bedo wacho babo wino koda Kaleba Misi. Jotelo giduto makore enduokrok machakore enduokrok mara siasa e weche makedo kod mibadhi. Political responsibility mi wacho ka ni jotelo gidhi bedo kaka tingo ahinya dwale kadipo ni jobunge wuoke e recess. Ma to en mane e kinde gi mwalosen. Erokamana ahinya. Number one, cartels mag bunge, kwachako cartels mag bunge. Generally politics, especially institutions madongo dongo kaka osiptande, ntiere jomiluongo ni lobbyists. Ma sama ntiere mswada madogo kata ntiere mswada monego bed influence, ntiere lobbyist ma bet, and generally okmbona kata mana Kenya kende, everywhere ntiere institutions kama gon ntiere lobbyist. Koro nyalo bedo ni jogo neno nu team Kenya Kwanza maparo nu osebedo kaka lobbyist ma gini mouthpiece mar jok ma ok nyal loso issues go. Number two, aparo ni kata mana agenda maru Sifuna Girien correct, nikech king'iyo number one, kapod nyoro list gikowok nwantiere kod issues ma wanone ni gazeti pile 10 billion imepotea, 5 billion imepotea. For that, nyaka bedie kod gimiluongo ni political responsibility. Nyaka ngato dhie piny. But Duale o step forward. Bongiso gini bwana, I have been working behind the scenes to magi jokuoye. So I can't take political responsibilities kase kelo no jogi nikeche onge kama uketie nying Duale no sebedo ka kwalo. But role mare ministry no nyen mar make sure no ngiso man magi joma kwalo ga kuro anamiyo gi DCI neno kanyo parade DCI parade SCC. Nkoro, let them also take responsibility. But at the beginning, he needed to take political responsibility. Nikeche, jo Kenya miye position no mondo ochungwa nwa pesa mar SHA no. Yeah, kuro magegi kamapano ni dhimbele. I hope ni the next one, obro neno ka heads are rolling. Nikeche some heads been crawl, kendo wadwogo mana kuome mondo take political responsibility. Dago miwaga miye list, mani a list, oloro subtande to in the next 1 month kendo subtande go yao kendo pod shaji kwala. So if there is a responsibility obedio subtande go, at the same time jokmantiere office ma mosebedo ka collaborate kod office go bende waneka heads are rolling.